Machiegni nyakoram gajuang chenro en Migago tarika par kod boro dweno mar achiel gana ariyo prariyo kod ang'wen waiko ni mathoth mokwongo wachako gi mago mwami opek. Jakom mar Royal Media Services SK Masharia opodhi kaka jakanye duol mar budget ma county ma Murang'a. Duol mar TSC ogolo jopuonj duto e skund sekondar ma Isonye tok jonyuol monjo japuonj ka gikwedo duoko marach. Jokuo jamni ochwado magina ma ohinyo bila moro ma kicha kendo kwalo malo jamni 200 e kaunti ma Laikipia. Machiegni nyakoram gajuang e chenro mar Migago waroko pachi lai marote machuo kari adek. Ochena no kabende wantiere live e Facebook YouTube duto waroke pachi sigi mag Migago minga Lydia Okeyo. Jadolo Paul Mackenzie kachiel kod achije mamoko 94 ochwale do Mashanzu kama ichandonegi kod ketho mopogore opogore kama oting'o njore, loko pach jopiny kod maundu e kind ketho mamoko. Achijego dhi bede mbele jang'ad bura Jo Omido. Nikianza na wa kwanza wakuwa hapa I create some space so that tutakuwa tunaenda hivi sasa kule. Jaod bura ma Kisumu Central Joshua Oron okwayo piny owacho mondo mi piny owacho mamalo mondo chwalo omenda mag CDF mondo mi ores midhiero ma jonyuol kod jood bura kale kinde ma omenda mag CDF oleo. Kwayo jood bura mamalo mondo mi oriwre ma ok gideo ni gine kweth siasa mage kendo sundo piny owacho mamalo ewi chenro mag chwalo omenda mag CDF. Kalure gi jaod bura no piny owacho semana chwalo atamalo matin mar omenda mag CDF ka od bura ma Kisumu Central oseyudo $30 kende kuom 60 mowinjore. Jonyuol wacho ni midhiero mag kale thoth e kinde ma piny owacho mamalo deko e chwalo omenda ma kamago. Gimedo ni oken gima kare keto jaod bura ma Kisumu Central gitiyo gi pesa ne kinde ma jopiny choko osuru madhi ne jopiny. Be kiwinjo kesno to nying nyauri namba 9 nyalo gochona, namba CDF cha milini 9 nyalo gochona, kata nyalo wuok midhi office midhi penj manager national ngwena ni to wach ma winjo ni en wach mane. Kik janyuol moro amora Kisumu Central kaw kata Simon mi ng'ato nadhi loso ne basari awacho koso kawacho. That was two moves government ma wan go nikech pesa ma mjumbe wacho no chiu ten to ma dona nyis mjumbe wa ne wan mawinjo pe kaka jonyuol wa winjre kodgi to serikal ma wan go ni winjo dok achiel men maandamano wadhi ofis serikal mondo wanyis kego pesa mondo chop ne CDF ka mondo jopiny owe bedo kod pek ma wan go sani ni midhiero mokalo go moloyo sani ni sani wadwaro nyithindo skul kuonge kata mana pesa kwa geno ni mjumbe marwa nyalo miyo wa pesa mondo wadhi go to sani pesa men go ni wang'eni ka kwa apply teni ok wadhi pesa moro ma reasonable chuno nyaka wadhi donjo fuko ne achiedh nade omako jonyuol kendo omako jonyuol matek omiyo na kwayo sirikal to gi wabunge wa moko ka kikwa pogre kiali jomoko jokanye janyuol en janyuol, jakenya en jakenya manyo yieri. Familia more gweng ma Soko South Mugirange County Manyamira manyo nyathigi ma jahigni 7 manolal wuok tich kadhi e skul. Kalore gi mama ne Liliana Mima, nyathino ma ja klas 2 skul primar Maria Ndoko Bright ne owuok kadhi e skul ka min gi ne dhi e yor manyo. Min gi nowene chiemb saa 6 kata kamano kanoduogo ne oyudo ka nyathino ne ok ochiemo. Kamano bende owacho ni kodhi manye skul to nyise ne nyathino ne ok ochopo e skul. Familia no osego report e stesend obila ma Nyamusi kendo gikwayo ng'ata monene okonygi mondo mi giyude. Anasoma Maria Ndoko Bright Academy, ni mtoto wa 7 years na anaitwa Virginia Mora Amima. So after kutoka alikula lunch but hakurudi jioni. Wakati tulifika shule kwanza tulipatana na class teacher. Class teacher alituelezea kwamba mtoto hakurudi shule saa 8 na vitabu yake iko shule na pesa yenye nilikuwa nimempea 500 aenda alipe school fees. Alifikisha patili city iko shule, pia vitabu siko shule. So mtoto hakurudi saa 8. Huyo mtoto tuacha tu in suspense, hatujui cha kufanya. Tafadhali mwenye anaweza muona
hatujulishe kwa hizo namba nimetoa, ama inaweza ripoti kitu yoyote ya polisi, tunaweza mpata kutoka hapo. Sasa wakati tulitafuta mtoto ikashindikana, tukaenda mpaka huko kwa polisi, tukaandika OP Nyamusi police station, ndio tulienda. Ni mtoto mpole na anapenda kucheka, anaelewa Kiswahili, anaongea Kiswahili, anaongea na Kikisi, na ni mtoto wa kanisa vile nimesema, ni mtoto wa PMC. Ninawaomba yeyote atakayeona huyu mtoto, tafadhali hatujulishe. Tumejaribu sana, hata siku hiyo yenye alipotea tulitafuta sana tu kulala, kwa sababu hatungejisikia kama tuko sawa. Kwani mbele ni jopuonj duto manondiki kod duol mandiko jopuonje pacho ka Teacher Service Commission e skul sekondar ma St. Stephen Sisongo mantiere kar chung'od bura ma Mumias East County ma Kakamega odar e skulno. Kano oloso kod jofwambo Abuti wacho ni ka minor kaluwore ni thoth jopuonje skulno nosandi kod jonyuol kod jopuonjre manobago ng'anyo juma mokalo ka thothgi nogole skulno gi thuon. Kama gitimore jaod bura magweng'no Emmanuel Wangwe koro dwaro mondo mitiesi odwok jopuonjgo mapiyo e skulno, kendo gidwaro mondo mionon matut josiasa manyalo bedo ni nosia jopuonjgo e bago ng'anyo makamano. Chakruok mar juma ni jonyuol riwruok kod joapiko nomonjo skulno kendo riembo jopuonj duto ka giseyo jopuonj kuom jopuonjre gore matiyo maber e penj mar KCSE higa mokalo. Dako chiko bang' saa 7 nyakor mgajongero kamano kuom kete RAMOGITV. Awala Junior wachoni entie dirubio fanaj nyakachi ntiere kodwa e chendo ni mar Migago. Rigan Panyako wacho kanyo ni Kanyamkago Migori County weche gichope yo makare kaito aus Nyaralesh kantie Rangwene nikacha. Faith Mzomo kantie Malindi wacho ni gimano timne jatelo maskunno okwedo yo kang' mamalo jopuonj nyaka miluor moromo kodgi, kwani jopuonj bende timo penj mano Faith penjo kamano kata wacho ni japuonjo puonji to effort mari emanyagolemo kaka japuonjre. Wacho ni jogweng'no koro nyalo puonjo nyithindgi kendgi. Wayo matinya kwan mga jonga duo kod mathoth chenro en Migago medikete mana kera RAMOGITV. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Ma e chenro makelo ni danji malie. Kik od belo bai. Wakelo ni be. Angomiri. Aliye juu. Fuata. Ma e chenro makelo ni duond ya wuoto nagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine nyalo. Kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane no ochako. Gino gi bimbuo. Mbak ndalo. Wuoyo go ganda mar onagi. Kajiwo gi gibedi gi luoro. Kod Stella Brenda, Lynn Ramogi. Kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiechieng' nyaka saa 10 odhiambo. Mane RAMOGITV. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho. Shukuru Mungu wakati wote. Mamiyo wa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore ngima ni ndi ma okinyal paro kama ni wuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima, Sabato ka Sabato,
Mana Ramogi TV. Mbele gimi weche manyien korom gajwange chendo ni mar Migago. Jatend kweth mathoth e od bura mar Senate Aaron Cheroyot kod jaod bura ma Kilion West Hilary Koskei onyiso doho mondo mi okaw pach jopiny e kinde mag ng'ado bura motenore gi gigo manyalo thiro chenro mag dongruok ma itayo gi sirikal. Ka giloso fotenan ne kar chung od bura ma Kilion West, Cheroyot kod Koskei owacho ni joyal buche nyaka koro ket dwach jo Kenya mbele ahinya kinde mag ng'ado buche mochwal kod ji makwedo chenro mag piny owacho. Jatelogo koni mabiro konyo joyal buche ng'eyo midhiero ma jopiny kaloe pod ni doho wito oko moko kuom chenro mag sirikal magetaloko ngima jo Kenya. Gikwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo mak chung motegno eneno ni joyal buche ma jomibadhi ok obed bad migawo mar joyal buche ma Thurka. Judge anaenda kwa kotini na anasimamisha na hajakuja kuuliza wananchi. Kwa hivyo mimi nataka kuambia kama vile mimi na Hilary wakati tunatunga sheria tunafanya public participation na tunawauliza wananchi. Wewe kama judge saa ile unataka kusimamisha program ambaye ita benefit wananchi wa kawaida, kuja mpaka hapa Kipkelio niulize wananchi wakuambie kama wata benefit from hiyo program ama hawata benefit, ndio upeane hiyo orders ambaye mnapeana. So that tusikuwe na taifa ambaye watu wachache tu wanakaa kule Nairobi na kusimamisha mipango mizuri ambaye rais ako nayo. Hiyo hatuwezi kukubali. Rais alipeana ahadi na sisi tunamdai. Na tunamwambia rais usijaribu kubenduka. Hata wakati Martha Koome anakuita muende muongee. Enda muongee, lakini umwambie wananchi wanakudai ile ahadi ambayo ulipeana. Na ndio maana wewe unataka kuhakikisha ahadi hizo zimetimia. Sisi tunataka kuona UHC, tunataka kuona manyumba ikijengwa hapa katika program ya affordable housing, tunataka kuona barabara, maji na mipango yote, na hiyo iwezi kufanyika kama kotini wanafanya hiyo ukora ambayo wanazidi kufanya kule. Ile leadership imewekwa, iko tayari, structure ziko kuanzia juu mpaka chini, na tunatosheka. Hiyo ingine tutasema baada ya kuvuka debe. Moko kuom mine ma onyuolo mohewo nyathi achiel e osiptal maduong' ma Migori Referral yogo midhiero mar chulo omenda mar thieth bang' yudo ripot ni kad mar linda mama nyalo mana konyo nyathi achiel ma koka onyuol. Catherine Matinde ma en jahigni 19 nyuolo nyithindo 3 e osiptalno kanyaka sani pod omoko kaluwore gi ripot mar linda mama no makoro ok nyal chulo nengo mar nyuolo nyithindo mamoko 2. Beatrice Bange na apisa maduong' mar thieth e osiptalno kata kamano okone ma timore mane kinde mokalo to oksane. Penye nilienda scanning niliambiwa mtoto ni mmoja, kujifungua ni 3, na sina mbele wala nyuma, mali nitatoa pesa ni watoe wote. Wameniambia mama Rindi nachukua mtoto mmoja tu. Sasa naomba msaada kutoka kwenu venye mnaweza niokolea nitoke usi. Actually we had a controversy that Linda Mama will cover only one child. But we had a discussion with our nursing office and our leaders. So right now Linda Mama covers for the mother and the newborn, regardless the mother and all her babies. Either it's a 1 baby, 2 or 3. Yeah. And also, it also covers, there is a certain period that Linda Mama covers. It covers from ANC, the antenatal period, because mothers when they go for clinics, they don't pay any money, any cash. Jokuo jamni ochwado magina ma ohinyo bila moro ma hakicha kendo kwalo malo diek 150 kod dhok 100 e gweng' ma Village 18 Kithiga e county ma Laikipia. Kalore kod jopiny, jokuogo makwan gi romo 15 nyomonjo gweng'no kar saa 6 odiechieng' kendo kwalo jamni go kane pok giringo ma gidonjo kodgi e kar rito le ma Laikipia Nature's Conservancy. Komanda mar obila ma Kirima Henry Mbogo okoni apisa magarita koting'o obila mag majoni, obila makedo kod jamni kata makedo kod kuo jamni kod obila makicha ne ogoyo gono achijego kendo rakore kodgi kod seche bura kendo geng'o dhok 4 gi diek 144. Jatend obila no osingo medo jiwarita ka obila makicha manoyudo hinyruok yudo thieth e od thieth maduong' ma Laikipia e boma ma Nyahururu.
invaded Bogoine Dam area, which is along the Laikipia Nature Conservancy, whereby the members of public were grazing the animals. It took over about 150 goats and an unknown number of cattle. They entered the Laikipia Nature Conservancy, whereby the combined effort by the officers from the Kenya Police, National Police Service, whereby they have managed to recover 144 goats and 6 cattle. Mimi ni mwadhiriwa, ng'ombe zangu ndio zimeibiwa, na ni vile tulikuwa tumepea mtu akuja shuge. Sasa wakati alikuwa na malishoni akakutwa na hawa majagiri, akaona watu kama 15 wakitokea kwa hii kishaka na buduki. Sasa akapotea, akaacha ng'ombe zetu. Sasa zikaigia na ndizo tumegoja hapa, na sasa bado tunaenda kusubiri kwa sababu tunasikia zimefuatwa na tuna imani itarudi. Siku yote ya leo mimi MCA wa hapa tumeshinda na hawa raia, tukifikiria kuhusu hii ng'ombe, tukifikiria kuhusu hii mbuzi ambao ni utajiri wetu. Kwa hivyo mimi nataka kuambia hii serikali na nataka kuambia mpaka watu wa Githega, lazima tuketi sisi wote, na tunapoketi lazima tupange vile huyu mzungu atakaa hapa. Kwa sababu kama anataka kukaa hapa na sisi, lazima pia sisi atuchunge. Lakini hauwezi kuwa ati una collaborate na wezi, hauwezi kuwa ati wezi wanajificha kwako na wewe hautusaidii. Gikanye mwatieke chenro mar Migago nyakoro mgajong daka par kod 9 bang' saa 7 mar odiochieng'. Noka Pastor George mar Rudy Jesus Fellowship Church nyisa kacha ne jonyuol we keto nyithindo ni bende koro lao jopuonj mano wacho ni en kuonga ne na nyithindo. Kana no kaja uti Okoth Mary wacho ne wach lal mar nyithindo no ok en gima kare, wacho ni koyodi to mondo mi joma yudogi onyisa jogo mabendo lalo nyathino. Siprosa Kech wacho kanyo ni entie Manyata Kisumu, Fanuel Burum kantiere Jogo, kato Quinta Dis kantia Hero gi Prince Guya wacho ni gintie kod Weche. Nyakoro mgajuang enda ka madhi kanyo 20 kata kamano nikech ntiere chenro kai milongo ni kuku mar Afcon. Ng'iyo ni opicha dula dembele mago mag pinje mag Afrika omiyo korawi thuolo ne tim kubwa mabende digiteri gidhinono weche gomoten record kaka weche gi mag tuke osebedo kadhi mbele. Kabende nyisa kacha ni gotieno saa 5 Egypt gi Ghana ne tug kacha kaito saa 2 gotieno bende ntiere tugo mane kind Ivory Coast kachiel gi piny mar Nigeria matut koten record weche go mag tuke mag Afcon ni dinyisi kacha gi Father Jack Black abendo sechope studio kae mar ng'iyo kendo nono weche go motende kod tuke mag Afcon masane bende koro dhi mbele. Wegi mago nyinga Lydia okay horiti masane. Wabodhi mako kulwant kahor nikech omakre gi kesni. Unodwaro mako maro mar Sarabjit Singil. Bende wiu ber adier.